Okach ni en ng'a nikech ang'e ni bende orwako ogudu mopogore opogore. Arwaki ni machiegni inyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi tinyisgi ni Felix Okach ni En ng'a? to en ng'a. Erokamano kuom gwelo mondo anyis ji ni an ng'ano. Iwinjo ka Adams Oloo wuoyo kacha wacho ni nitie technology ma nyaka capture tinde owacho winjo kuma gintie. Koro in terms of technology ka ng'ato Google nying Felix Okach to obo neno mok duto. Lakini kuom maduong' en an Felix Okach, sani an chairman emeritus mar APSEA, that's Association for Professional Societies in East Africa, an chairman matieko term mara maber. Sani an also vice chairman mar Outward Bound Trust. Asebet e board moko mang'eny, nan e board mar Kenya Insurance for about 7 years. Abedo Karatina University Council. Atiyo kuonde mang'eny. Natiyo ga chon chako tich kawuok university chako tich kamoro Agip. Adhi mbele tiyo Kenya Wire, abedo marketing manager kanyo. Abiro bedo Kenya marketing manager e National Bank. A retire, atimo ane consultancy. Asendiko buk mar marketing ariyo ma ji somo. Buk ma koro andiko maber kabisa madhi beyond. Iluongo ni Luo Clans and Legends. Mariwa gi gima wacho kaka. Nikech Luo Clans and Legends waye matindo ne kia clans gi chal nadi, timbe gi chal nadi. And then buge machon nandiko gi dholuo. Koro ma andiko kisungu inyalo somo. And then aketo e YouTube, aketo e QR code scan ma joma nuwe a capture gi duto. So is the book ma konyo joluo Luo neno identity margi. And bugno nitie gima discover e bugno kawacho gima an. Nikech ka andike ni wach joluo mondo ong'e clans gi, to bugno nitie kaka joluo chako miyo waye nying. Koro nyako mok nya jaluo kosomo gino to en boyfriend ma jaluo ong'iyo bugno. Wuoyi moko mok jaluo be kod girlfriend ong'iyo bugno. Koro ng'e kuma joluo Joluo- nowuokie, kama nwawuokie, Kuma- clans magwa, legends, legends mago kaka thuondi ondiko ni makaluo. thuondiwa. Thuondi makaluo mang'eny, Gor Mahia, Ambrose Ofafa gini, Tom Mboya, ginge gini, ging'eny. Kata jothum bende, tete akete e bugno. Koro ng'ato geno ma joluo te. Koro manyiso ni bugno indiko kotenore kod historia mano mar oganda makaluo. E mar joluo. Historia gi clans. Mana kaka ineno kaka kisomo muma, Moses ne ndiko Genesis, Leviticus nyaka Deuteronomy, nyaka Deuteronomy. Book nam, no, Moses ondiko Genesis, ondiko Leviticus, Deuteronomy, Numbers to moro kanyo. Koro mago to nyiso ji kaka ne gidhi. Ka githagre mi giwuok gidhi kuma gidhiye. Koro mano ibiro nyiso joluo te kaka wan me kaka wachal. And then with modern life akete e technology. Inyalo ng'iye kaka e YouTube, e YouTube scan ting'iye koro nyiso ni en modern, ok en ena story. Erokamano ahinya. Mano Felix Okach Nyakwar Mgajwang' mana kaka iwinjo nonro mare kanyo wabiro bedo kwago kode mbaka. Wendo machielo Nyakwar Mgajwang' ka ononyisa ka onoseikore wabiro bedo kwatudre kode e yor mbui mano mar Zoom kentiere e county mano ma Migori nyinge Tom Odongo. En ogai mano mar Luo e gwenge mago mag Nairobi. Odongo ka onoseikore bende wanyisa kanyo kapo nono oseikore mano mar mondo mi watwak kode.